Kachako kodi, aneno kwa dong' gi dakika 9 kende to atieko twak mar okinyi ma kawuono. Twak mak mano bende iparo ni biro bedo e yo makare kaluwore ni Raila to rowere nosewuok godo tung' mosuo. Giwacho ni a wewauru, wan gini ok wadwa ni josiasa odonje. Ing'e ni gini kidwaro ng'e maber. Ruto osebet ka pile bane jopiny wach. Kata mana Raila ni, Ruto osebane wach didi. Ruto oseketho buche Raila marom nade. Timre pile kae. To an kang'iyo picha sama Ruto wuoyo no, sani koro Ruto obolre mamuol ma ochalo mtoto miso. To ma ng'ama pile nyicha ng'anyo ne ji kaendi bayo ne ji wach ka. Ng'ani piny osetamo telo ne. Kata king'iyo picha ne no, oonge gi oteku mar rais. Ndhadhu mare mar rais osegore, onge. Aneno mana ng'at ma yom yom moro ma dimbre ka koro chal gi bodhi ir jakom mondo omiye go muya moro matin. Koro gini ok en genuine. Ng'ani temo mana manyo, osediye e kona, okete tesre, machal nochomo podho, koro obiro mana sirre kuom jakom mondo okonye. To gima lit ni jakom bende oseyie konye. Baba be en baba ne ji te, ero samoro oneno ni Ruto bende wuode, nyaka okonye akonya. Lakini ka en to kaka nene, nikech jopiny ema nodhiro Ruto ni, bokete e kona, bodiye. To jakom konye nang'o? Kind Ruto gi jopiny, jakom en ka ng'at jopiny, ok en ka ng'at joma nie telo. Koro wang'ni gimomiyo owuok ne kor jopiny koni, people's agenda koni, kodhi konyo ng'ama jopiny. To bende kapod antiere mana kumi, nyalo bedo ni riwruok mar Azimio bende pogore, nikech waneno Martha Karua kaachiel kod Eugene Wamalwa, gin bende gichalo joma oluoko lwetgi e wachno. Gima nyalo koni en niya, ok kata Azimio kende, kata mana ODM dhi bet gi shida. Nikech king'iyo kata ODM joma ne ni kanyo ne en mana Joho gi Oparanya, gi ng'anene, gi Junet gini ema ne ni kanyo. To the rank and file mag ODM mosebedo kata ka wuoyo kochung' gi kijende rowere matindo gi. Gidhi chako koro ng'ato ka Sifuna kuma obetie, ng'ato ka Babu Owino kuma obetie, gin jo ODM. Gisebedo ka gigore lweny ni gi Gen Z. Koro sani ero jakom osedhi ka Ruto. Gibo chako wacho ni koro tawala ta Kenya tawala Ruto. Gidhi lokre nade? Gin be nyaka ging'ere gin giwegi. Nikech jopiny dhi keto gi ratil. Ni uchung' komane, ok inyal wuotho akara. Either in kodwa, kata idhi ka dialogue kocha. To kata dialogue ni en gima wacho. Ing'e ni ber Josafina wan Josafina. Wan berwa en gachiel. Wan kane wachako wuodhwa, nokwane Azimio, nokwane Kenya Kwanza. Azimio wan gi common interests moko. Nitie kuonde mwacho ni wan gi common interest, wanya tiyo kumoro achiel kwadhiro gimoro. Lakini ok wan e Azimio. Be wacho wan friends gi ODM, ma en member mar Azimio. To kidhi ka Kenya Kwanza koni, to wan wang'eyo ni shida mar Kenya ka iluongo ni William Ruto gi Kenya Kwanza ni. Sani koro ochopo kuma jakom ero dhi ka shida mar Kenya no. Jo ODM bende ochako penjre gin giwegi, kata jotelo moko manie ODM mane osewuok ka motegno ka wuoyo e weche mag kaka piny chalo ni. Gidhi chako wacho ang'o koro kadhi mbele kocha. Nikech jopiny to chal ma ok dhi board bus ni. Maendi en mana jakom modhi temo konyo Ruto to ok ane kodhi wuotho gi jopiny e wuodhni. To dhi bedo gi political consequences. Azimio kaka iwache no, Azimio to dhi osebarore. Nikech ng'ato kaka Rua, ng'ato ka Eugene, kata mana Kalonzo kani rango Kalonzo wuon, okwongo odhi e sama indiko gir IEBC cha, to bang'e sama gitimo koro gine mar ariyo cha, to dogo lal. To kata mana dialogue ma gidhiye ni, an awacho kaka kawuono, kendo adwaro ni mondo record obedi. Bura ma gidwa chako mar ndalo auchiel mar wuoyo ni, onge ber moro amora madhi wuok e gino. Onge gima gidhi wacho madhi konyo. Kata mana NADCO report manotim higa mokalo cha. Dine bed ni ati Gen Z gi ok odhi e ng'anyo, okero William Ruto tesre. Ang'o mane mone timo IEBC bill no higa mokalo? Ne nyaka ji Kenya 41 tho eka ochak sign gino. Ma gima ne obet piny gi jakom ba giwinjre gi gin jo Azimio gi jo Kenya Kwanza. Ba gindiko report ba gindiko IEBC bill no. Dak no sign ego, dak ne gikele chien kucho cha. To chakre mane kadhe ne gibet giling' aling'a. En mana gima itimo sani nikech jopiny nosewuok tesre okere tesre. Wadhi occupy IEBC. Koro nyisi ni kata kuma gidhi wuoye ni, ma ndalo auchiel ni bende. Ruto gima dhi timo onge madhi konyo ber mar jopiny. Ok odhi implement report ma gidhi biro godo no. Bro mana chuno kendo jopiny gi ema med dhi mbele gi ng'anyo margi gikete tesre ni eka ibo neno kapo ni gimoro achiel kata ariyo moro mane e report no bro ibo tim. To an gima wach nyiso jothurwa kata jo Kenya duto mar Kenya Kwanza gi Ruto to oserumo. Maendi iwacho ni jok mosewuok e telo tarik ema pok olandnwa. Either en 2027 kata samoro gimoro muofre ba gigore piny jopiny golgi kapok ochopo 2027. Wuok to gisewuok. Mako luong yiero chieng' moro amora Kenya kae. Onge kuma Ruto diyomb Kenya yiero moro amora Kenya kae. En ng'ama jopiny osetiekre go. Koro apenja ni to ng'ama be osegore mana piny kende owuon. Ang'o ma baba wadhi timo gir ng'aneno? Ok iwe ogore piny kanyo wachier otim yiero manyien. Kenya odhi mbele maonge gi William Ruto gi joge mosekelo masira mang'eny man godo e piny kaendi. Mano e manya wacho. Aneno kata ka machinglo mano mar gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono noketo kanyo ka ne chalo ka jatend piny Kenya William Ruto ne gocho ne Raila Odinga komanyo analog ways mag tieko gik matimore pacho ka. Nikech sani koro nyalo bedo nogoyo lwenj mbui kaluwore ni rowere thothgi gigoyo lweny e mbui. To koro en omanyo analog ways ma seche moko ok bi simo kata mach manitiere pacho kae. Kata kamano, wakili Wasaga nyaka sani dialogue ma kama in korka koro iparo ni onyalo nyago olemo kata obedo ni Gen Z oseng'iso jatend Azimio